LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Mondi yudi nyanango mogo kod Viki Bi Matata kaka skiza tune mari. D-Star, aburu achela Rio Star, abirio aburu ang'wen hash. To get Nyanango by Viki Bi Matata as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Manonga maelano, Nyanango, kamaelano, okupu penyo Nyanango. Oteni, usuni kod LTN, Luo Trending Nation. Aya, nyakoromogi wan kaka kapile luonganu mari nasho mari chino jamone mbele chiene mineno mbele emiyok. Wan kagi nyar mwalimu Achieng Beril Achieng Otieno. Achieng Beril Achieng Otieno. Ya. Wan ka AKA Ajako. AKA Ajako. Super producer. By the way, Ajako kapok wachako, there is a certain boy mane oywak sana podcast manyocha an go mokalo. Owacho nu mari ana wuok soba tabiro Nairobi ka uso omena. Adwa na Ajako omiya kata mana gorogoro achiel mar omena. En wacho nu dwa timo business mar omena. Koro ne tin gosiepe ni mang'eny tako ni ana onge osiepe na mage. Gima no wacho to wane podcast to koko da simu. Odwa miyo omena usi koso odwa miya cham. No, we have to be very clear. Odwa ne miyo omena usi. Banyizo ne ya. Odwa na wer ne omena usi. Ka gorogoro en gimoro around 500. What expect? Ni me 500. Okobi ware gi anya uyoma. Mano example. No. Anya uyoma. Mano example. Gorogo oteremos. Ange wacho mena. No, wo kodo kacho no kabi miye. Okacho kabi abo miye omena. Owo kodi maber. Owo da maber akech ange di traf. Mar 500 nyagolo di. Anya uyoma gi tiende mok wuondre. Next month adhi uyoma. Ne jatelo. Nitie becho mena mang'ich. Nitie becho mena motuo. Koro abo nyiewo ne mena mang'ich cha. Beche na chiel. Ubed very careful. Anya golo ne kata uyoma. Mikele. Anya koro jo uyoma mondo miye okinyi dir ng'ane mondo mi uyoma. Omena. An gi customers ga. Koro usi. Kulwaka Nairobi. Abo nyieo ne bese. Dongo dwaro gire. Adwaro bese. Omena motuo uyoma en 150. Koro ng'ich koro pok opime. Koro ong'isi ni bese na chia. Mar omena. Ang'e no dhi golo kata gorogoro. Adhi miye gorogoro abich mochako go. Gorogoro apar. Mano 150 panadi. Wow. One. Koro mano traf kokete ka kotuo. Dongi. Mano this hata ngeno dhi use 500. But in tinge kumekaone. Jatelo hapa ne chopo message manu wuodo soba wuodo mbetaro senga inyoche wacho ni ya usipini machala Ajako achopo message mano kijana mabende ni Nairobi County matek kabisa en mano wacho no dwaro siepe chok ne gimoro matin mondo chak godo andomena. Ajako siye but koro okobimi pesa edhi ka omena obiro kelo ni omena. Anyalo goyo report enam maket ne easy court odhi okaw. Jateli winjo kokineno be okabigo ni simu iluonge ni Nyalo Sam Nyalo. Koro mae ber neno LTN koko neno jothura ke kokone kineno be manya Ajako e page ne kone ne ane manyocha kwa omena cha an gibo biro mang'eny obi be 3 ng'enga manopwe obira pages ga sani ringo ma okidware wacho omena. Mogi kaso wachako bende nyaka wagone pole wan gi pole moro kama nyaka wachor ni
nitiere janyuolni ka nyuoli to onego bed ni ng'at ma serious. Like ere kaka janyuolni tugore to nyuoli on 29th koro in saka sa of February. Watiko higni ang'wen koro ka wan gi birthday konya malich. Onegirom gi jabaya moro ma birthday ne 29th. 29th Ama 30th. Nyaka higni kata 30th surely. Mari nisa no nyili February 30th. Kadwa Sara. Ndio makwa yotugo. Ano nyola 23rd July. I celebrate to pile. Igwan wachalo Ida Odinga, wachalo Raila Amolo Odinga, be wigi pok no wil. Jogi wigi nyalo wil ga gigi moro wi ng'ato nyalo wil, but birthday mar Ida gi Raila pok no leo. Adwaro chalo gi 25th December. Adwaro jo February kae. 29th 30th 31st. Nikech kwa the Olympics kor ko kwa birthday. Like, how do you feel? Ni birthday ni leo. Like, ntiki kufoko surely. Like, birthday ni leo. Gili leo. Kani ngisa. Keno meet nani waromo kodi. Eko Olympics. Next year koro kinya ngisa ni birthday ni. Mano to mano nga maber bwana. Beri len kaka nyeo ne gine. Kaka nyeo ne saa. Anyo ne 4 years later. Simukono wasewere. Werruok is constant, okochuno ni wanyabet. Wadwaro ka japap to ber. Kijiewre kibet kode ndalogo te mondo mirom birthday ne nuse gwen. Otherwise, kawuono, adwa ni mondo mi bende wadonji direct. Ok wadhi panjo, ma gari madonje chuny dala. Nien nasingizini yanto kobada. Awacha. Tingeni moko badhini kawuono to gore kuomu. Kogore kuom ing'ena no gore kuom pok ing'isa to pe. Wan gi gender. Udwa go gender. Wan gi female to gi male. Kata wanyalo dok ndalo chwecho ne wan gi Adam to gi Hawa. Kawuono adwa na wuoye Hawa. Jok mang'eny osewacho ni mon chendo. Jok mang'eny bo wacho ni chuo to chende saidi. But koro agenda ni adwa wacho ni as I sit here, I want to oppose this motion by saying ne kata ka chuo chendo to mon chende zaidi. Where? How? Okay. Point na Ng'ato no way sling a big. Todwa chamo mkate. Mkate pesa di? Mkate to sane 65. To no way sling a big. Teni gi nyithindo ang'wen. Oning'e potential. Potential means what? Mar chuori. Kumonyalo stretch ochope. Koro chuori bo nego chiem kalure gi potential ne. Okay, mami awacho do gik ma jako sechako. Okay. Dichuo nyalo bedo ni lwete ni nono. Ng'ata ok perfect. Dichuo nyalo bedo ni nosomo nyaka degree. To nitie kaka nyuolo dhi onindo ne piny ma degree ni onge. Ti samoro onge. No dhi to somo gi colleges courses mwakia. Koro kumanye tich onge. Ne, kibie school. Temi some gini ng'eyo. Kitimo hotel management ing'eni dhi manyo tich hotel. Kisomo media ethics idhi manyo tich e media house. Ibire LTN. Kisomo medicine ing'e maber ni dhi manyo tich e osiptal. To ito kori somo sia kwach kata kaki chak kod degree. Ni timango ni an natimo gimiluongo ni omielo theka dansae. Yes. Omielo theka dansae mano timango ma deal gi ko inano sa mimiel inyalo flip matin take care. Afadhali kikini team degree team diploma ama certificate in a course that can help you. But koro bede class king'eni adhi manyo tich ka account idhi manyo accounts courses magalagala gi to werigo. Koro manga mane otimatima tich moro maber, for example puonj. Let me take from there. Puonj kapok ondiki, by the way, sirikal onego look into this. Puonj kapok ondiki. Puonj en profession michiwo gokinyi imondo sikul ticha kiduogo modeko. But pesa michulo PTA. Puonj ne ber. An puonj okanyawaje ni puonj rach. Jomoko mano kethe. Kan matindo jopuonj ne age school to TSC absorb them. Then they became saturated.
the industry mane mokethe. Otherwise, if I would go back to my childhood, I would be a teacher. Employed by TS. Yes, because then give me tamo and retire at 60, and then they'll give you pension for 20 years. Yes. Corporate does not do that. Koro mano ne ndalo mine no sani to keke dhi e puonj koro gima koni mawinji mano ndalo wi mine tin sani mana kaka no jo puonje mobedo absorb gi TSC ok nyawacho gimi wacho nikech that's still absorbing. Ineno. Puonj is still a deal to me. Aja puonj, don't forget. No, I'm aja puonj by the end of the day. That's not employed by TSC but a puonjo. Ama poko bedo absorbed ma wuoy. Yo. Awacho ni PTA. Be very specific. PTA. Koro chuori en PTA teacher. Okay, sir. So, yudo ka nitie jomoko mo prefer kata obed manamba by the time apod rito TSC o absorbe. Why? Nikech manamba kata pamo gari, ongeni opamo to koya at least en gi 200 en gi 300 like roughly wacho cheno ya kata gi 800 okodonjo 1000. Donge. Kata wacho ni manembni odhi e sako gi agree ni chuli 1000 per day. That is by the end of the month oko kwano gi. How many people earn 30,000 in a year? Teacher dear. How many people earn 30,000? Emakoni because PTA teacher do not earn that. Oh, really? Yes, they really? don't. You ask, just be frank, call your friends that are PTA teachers, they will tell you how much they earn. It is roughly 10,000. Some people are earning as low as 6,000. Secondary school teachers? That is Secondary school teachers? Secondary school teacher is 10,000, PTA 15,000. If you get those that are earning 20,000, that is a good school, and not in the village. That is in town. In the village, it is 8,000. Okay. You get it? Koro, yudo ngama chalo kama. Oriek. Okinyo koriek. Osomo. Mok dang wach ni ara chura okosomo. Ngani riek, osomo, tijini ema bage. Iwinjo, kenjwane ema bage. Mi yudo ka kata japuonjo dhi nitie osiepna moro cho obero isipe. Baro yen makiyudo kuchopo timo buru nyaka mage odwange mineno gi chini wachini ma dhano. Iyuda. Konyero kama kasto ineno gi lake. This guy struggle gi life but en gi gimoro iwi. Koro iyudo ka en odhi baro yen. Chiege to nosetele ot. Gima chiege kona nyithindo. Ato koro eto no chako semua minyombo. Inyoma. Angomio kirita tika ta point na ini ngeni sebedo bere fiketi. Nyanza anko dugi shida. Yusa utanyanza ingo gishida ka. Ango gishida giero gine nyako no ber game na go akende bana kendri ngama ikia okay mang no gine. Gik ma wacho ke timore nyaka sia yau. Ok sia manade. Sia yau ke udo ka. Ka bibike de gweng no di bado dakika riyo to ki wuok to inchi ngato. Wadwa yanyire kodi. Berni poka nyombo, berni onge ngamose biro bendo dala maka. Ko. Ex ni mi wuoyo neno tu ne wuok ng'eyo kamera. Ok no wone kamera. Gipacha. Nijo sa nyanza kitima ko. Watiko ukechunyi. Gejero gik migamo. Gamna. Idhi liel dala ginotia kanyo to koro inchi ngato. Mine mang'eny ok understand situation magintie. Because they never signed up to that situation. Koro, mine mang'eny end up nigi break utege kendegi. Because ni na graduate di kendo nyaka dem moro. Mano a class, mano tieko school class a day. Eno biro tedo japuonj to haja puonje ni ngamo nego be ni chama 100,000. Ikawe ibe ube uriambo semucho do mon seriously. Poki kendo, dongo di poki nyombo. Wan ko rwachni poki kendo. Poki nyombo do. Obari nyako ma I always prove you by giving you books. There's a book that says that nyako midak go unego beni senyo for 2 years. Because after 6 months people lose their guard. Omari kata yamsani. Okaparo ni sani ntie gimoro ma nika chopo irita nyadembra kata ka wuondra timo gisoro ni ajako to wuondi. Kawuono dom teko ne mwadhi recho ni mache to kajako. Yo manene wocha. Mache to kajako ntie gimodiye. Yes, kuromo gi ngato 3 months into the relationship winja maber. Kiromo gi ngato.
Watch ne dear, that's the first thing I insist. A relationship. Misingata dear things any anto. Ata jami idio kabuondra dong. Kibiro ira one of the things matemoga wacho ni that money is an illusion in your head. Pesa mine no kuoma no. It's an illusion. It's created by people that media personalities have money. How many times have I told you that? Several times. I have to keep like 7 jobs to maintain my lifestyle. And it's an illusion. And so many people are coming up to say that. Yeah, koro anka bed kodi kata kada bedo siep nyoken chodro kende kata bedo siep ni tadwan wa bed kodi long time tangi sini ondie. Machetich. That's a public office. Kai wacha mega nyakomena. Madondo beko biro. Wabare go. Ka leo benya yuda piko. Ne. Macha jako Man, kuno ni problem to tera office wacha jako timango. Okneti majako. Mon wacha kuwuoth ni afresh. 6 months into a relationship nyako milimo gatilimo kamadlimo. That's the importance of courtship. Gik manyi ok dwa wuoye. Kata church ki the word sani tibo penji ni yawa. To nyako ni isenge marom nade. Pastors bo penji. Not less than 6 months. Don't 6 months means na se lower guard na. Isene naka yowang. Isene naka kaka yenyo. Ngato kik go nie mbaka ni chiegi cha yenyo ka onego beni nene ko timang. Ko yenyo. Onego beni sene no stimuka wiro lipstick kaka nini. Onego beni sene naka ajako maro. Kori we ajako inge beril. Ngeni there's a difference. Omari you should get to a point minge beril achingo tieno. Not ajako. Ajako is not a human being. Kapo kijako dak gi ngato. Kacha kichako wuotho gi ngato. Kapo kichako timo siep gi ngato. Nyako ni endi to ka yiwango timango mane mangi kapala utimango owuok. Diwinjo. Temperamentals ge. And then chopo kanye. What are the expectations? If there is ngato ni nkia ngawa itiyo la ngato itiyo Mombasa port you're expecting 10 million. What do you expect us to do when the money is not coming in? Beryl, I agree with everything that you are saying, but there is a point that you still don't know. Ahero joma nyiri. Nikech ng'ama nyako kosefwenyo ni kata ne dware into a relation, obiro create gimoro amora mar nyisi ni nyathine is somewhere. Ahero gigo. Obiro koni ka owadan piny ka onge ng'ama ochuna apart from nyathina cha. Ng'eni mani kelo ni nyathi. Daga matin biseneno ka profile mono mori no koseneno ka profile no mori to se lock DP. Dish nyathine. But see, I like that lady because she's communicating to you. I also like it. She's not hiding anything from you. Very nice. Yes. She is preparing you psychologically that when you are getting into that relation, just look at we record. Mano nyathina. Onge problem. Gim problem dibet niya. Aseng'eyo nyakone. Aseng'eyo timbene tembo nge timbena. But do you realize ni kata kubiro gi nyathi to biro gi nyathi achiel? Iyuda pok ang'eyo kako dhi associate gi nyathi. Samoro ikaw nyako masilelele makata nyathi ni pok no betgo. Gigi timore e dak ka koro nyithindo setimore nade osebiro. Nitie kata jok moko ma so responsible. They can take you out, they can buy you clothes, you know. But a moment makoro nyathi biro koro ingene intiere to gi nyathi. No. Nyithindo ariyo koro Omari bwana, I've always told you, I borrow heavily from my own mother. Me as Beryl. Yes, I don't hide, I don't shy away from it. I'm heavily mentored by my mom. And whatever my mom told me, they're coming to pass. Omari kadwange mapokati moga. I simply take you to your familiar grounds. Yes. There's a day, manarumu kodi yomboti. The only thing mani chief Ombute wacho ni Omari oluori or is no kipogori. So pay attention. My own mother told me ngani tere. Omari sani kadwa dak kodi tadhi kodi dalau kuma mama ugo wete ni nitie. Okadhi kanyo na dhi nindo. Sema poku kendo Nairobi kanga kaji nyomore. I don't know about ngato biro owe this weekend en kanyo, next weekend en kanyo. Onyaka 1 week kanyo chako mieki. After 2 months onyako ningisi ni yodongo to ibeo kinyari yambo nikech en ga kanyo jeno kuro wadak. Koro dwa ng'eru e dakruok ka. Kanye ma ibeo ni nyithinda dek to seketedo konde adi. Konde ariyo. There's a difference between courtship
and marriage? Are we courting for marriage? Be what you must see, Makuri said, decide ni yawa, Omari, ado dak giberia. Ne, oche, and inano sani the world has changed. Inano, nyako midwa keno gizaza ni yawa, okidi chamu gweno puro. Let me meet your parents. Ana wuon, wiya wilga gi logo. Ibo winjo ka teri od brother na tibo winjo ka jipenya nito beri bise lo. Mano to meto ya wa mudu pi. Lakini gini kia ni kia? Wi wilga gango beri. Kase chiemo kata ngongo tibo winjo ka buzi ni beri. Bi logo. Nyaka brother ni madaktari unge. Ano nge ano kanyaleng. Kalinga into ibo winjo ka penya nito ituo. Omari kidwa nge yama tutsane. The brother na kuma brother na sisters gago ni tietu wabedi kaka Christmas. Nyaki winji ngama pok ni tiuta mawache gimoro ko Beril. kata tuo moro ni beril gore ga pe. Bi ga chen chobu chung no ndo odhi gore. Ya to uketo beril gi lakom. Odhi fade. Ngami dwa dak go the familiar ground ne jok moko nya pretend tera ikuma nya jimun tiyo ka bi wuondi. Angisi wanyi. Then you relax. Unlock your characters. Nyakangi ne kanga to nyono tie wadi gini to. Idhi matek mana. Beril. No. Apparently that thing sounds like it's a joke, it's true. Omari nyakono misino nyaka dem. Amo nyawo yoma kukwiri kan kama. Donge? Take your time. Adhi leave. Wadhi kodi uyoma. Kajo nyuol na maybe podi nintie. Kaka Christmas. Okay, then in the Dalano. Just, okay, maybe I come from a modern society, but just take somebody to familiar. Inge familiar task me niwe dene mo konya wondrene. Nitie. I'm not understanding this. Anange maber ne ya. Family ko sengi weakness mari. A moment that they've seen you with a visitor, they always cover. Or be open. For 1 day or 2 days. Kenyal dak, for example, let me say ni wadi kurida lau beril. I'm daring you at the wakata 2 minutes. Ibunge nyinge na te, ibunge no chakanga, ibunge nango niket joka ka daro. Omari kain kin. Joma familia ko bet kama. Bato kabinge ni wo. Ini ngani bobiro ni nor ibet kanyo. Irwako suit kaka or ibe biro kidemburi nyakwa dembre ni. But just go as a friend. Or don't go gi suit. Omari, I don't have to go to your village to know. Gimangene nyalo yudo en jo mabawach ka kalwa to gi beti ti yen kama to wach macha chor berel. Manu mon kata maridore. Nyathimo matin be wacho ni si ula alikuwa hapa jana. Kamiyo ne yuro de chudo kare onge ngama nyalo. Onge miyo madala manyalo pando nyithindo ariyo mayuwi ma ng'ato nonyuolo. Kiwacho ni nyago no osiepni. Miyo mang'eyo nyaka iwinje ng'ato chonto mbise ng'ise nen gang. No, what I'm against is marriage is starting from the word I'm pregnant. Manota dagi. Mano crutch na beril. Gimanya kiye ni ngama miyo to bedo ge nyathi. Mana teri mabor. No. Omari, can I give you a date? Wabed piny, ibed diera, nyajimo bed ka bed ka for 2 hours. Kwa gombaka. Mondine ka dimbrok, miwacho na nunti. Dimbrok tangeni nyalo bet maonge nikech inge maber ni sebedo go mari, you are open. Inge maber ni sebedo ge nyajemo, you are open. Ngama ngeni nyalo dikore wa kanyo en nyajemo. Okay, this part. Okay. Boy ne. Yeah, kanyagea. But inti bo bedo open. Yini nge na dinti gikuma sengisi meno kia. Meno onge tegi kwa wacho. Kasi gedia girwane benegele met. Marwane friendship. But kumuwe manga madwa bet ge ngani for life. That's what I'm saying. Ingani ok ipingo mari. Iwinjo? Even a snake, even an eagle, kodwa mako snake. Togo lega okoda ukodelu.
iwinjo nyako propel on the airwaves kumonge ango eko make ko nyalo nege dong osiep manadi mani kuja kwangu kuja nipitie kwako omari ni kadwa ng'ei nitie particular people masenye around you mokinyisa madagomb bet go kodi radido ang'isi for example dhiang' radido giri tabedo kaka nyoka ng'ama wendo yudo ayuda gi dhiang' radida kumoro iseng'ewa ma dhiang' radida kiyudo ma ting'ewa dhiang' radida wako iguga ro mang'isi ni koro mane magido ang'isi ro in kanyo tiwinjo maka ng'ato kono omari nyari chokale that's what I'm saying. Take that person to familiar ground ne then take a back seat. I want to agree with you. Yes, what you are saying is very true. Yes, but my point is I've narrowed it down to family matters now. Makoro, not about courtship, not about factors to consider when you want to marry something. You have married this person. Ingama miyo muma wacho ni miyo mariek ema loso ode mafuwo to ketha kendi owuon. This is the point that I want to say. So what are you saying? Ujuma mine isenge weakness na mani accept. Not that na wuondi. Inge weakness na and you've accepted it. You've said this is the guy that I want. Sometimes the way I was trying to say atimo kosmo kuinjire go omielo theka dansai. And then aonge kodege job. Papers gato ntie drawer kendo kan gine mobedo stamped kata mana gi KU University Mount Kenya Sijiwot several. Miyo ni koro dhi overboard nikech miyo monoeri a moment monyuolo nyathi to percentage mang'eny wuoka kuom dichuo to duogo kuom nyathi. Koro yudo ka miyo I'm sorry to say, pache dhi weyo makoro gichak share gik moko gi nyathi manot kani. Obed nyare, obed wuode. Mom, mwalimu alisema eti wanataka pesa ya tuition. But I want to tell you that, and I'm going to offend women also and men. The Bible says, Kakadwaga answer this thing, and I've always told you even in private. The Bible says a man is the head of the family, and a man was meant to provide. Chanda jiji mange. A man is the head of the family, and a man is meant to provide. Iwinjo? Ngato kikuondi no heri. Iwinjo? A man is meant to provide. Podanuoni. Say again, a man is meant to provide. No, provide peace. No, women are not geared toward that. I'm not going to lie to you here. A woman can be very good to tiji rumu to 6 months down the line joga, including bere. Yes, men, the way biblically women ngatoki kuondi. That's why even these sugar mamas they're talking about at some point obo bully you. Seche mo chako to chako mwejni ko wacho nango afadhali umari bedi hili chuo mami kata matin. The moment ikendo ngato nengi expectation in daktari nango kendo nyaka brain to yudo kako you cannot provide for the basic needs, obo lash out. And anybody you provide for is a liability. Emo miyo chuo be chando monma ikawo dhako to chano kadwa dhako matiyo. Ask donje ot tiudo kanyako ikawe yes a house for onge pesa onge gi lifestyle no tiudo ka simu gi pressure mang'eny onge tich biro gaso rumo ang ne pade. Anybody you provide for is a liability, both male and female, but sana women wondore okunipo kwatemo America ka pesa nini it's biblical. We are geared down. Iyo we wangu ngenga usikwa pesa like what you watch ani yani nyako is lashing out. No expect better. No expect a good life for the children which the man is not coming out to. Ila shout makoro iketho go future marriage. Nkecha moment mikono nyithindo gigigin.
Ochanda kababa uma is useless. Ang nabika sagi ne kosa gini. Which is wrong. Baba ukuru chingni donjo. Which is wrong. Mana migi mawe. I'm not talking about. Which is I'm not talking wrong. about. Which is wrong. But the men were also lazy. You cannot blame the woman. Let's cheer yawa onge tiche onge aunga. But she's lashing out on the disappointment. Teacher you mo teach onge. Ntije mo teach onge. Iyuda kamer. Na mer ni yuda gikonga ni. Why do you take but you see, we are going back to that point. Ni make independent choice ni antonga mo mer. Ango mi kono nyate to ne okay ni yuda kamer mi accept ni ya. Most women mistake ni koro ni kecha heri omari. Abo stop you from drinking. Women can be easily manipulated by love. If you tell a woman who loves you, if you drink again, you'll never see me, they'll stop drinking. That's a fact. But men, it's never that way. They cannot be controlled. Never good. Yes. So you're marrying somebody that I still insist. My mom told me if you don't like the smell of smoke, don't marry a smoke. If you don't like a drunkard, don't. If you don't like hospitals, don't marry a doctor. If you don't like the smell of formalin, don't marry somebody who works in the mortuary. Because when people settle into a relationship, it's magnified. Am I explaining? Okobi mado ndawa e balcony. Boma the bedroom. Boma the bedroom. Formalin moke dwa no kane boke tana mun kin bondo. To kawe mapi. Okawe mapi. Kikwi vile. Rema moke dwa cha ibo thiedhi ji sitting room nikani nikech koro wata sitima. Uko wapi? Sawa kuja tu kabla nitoke. It is magnified. Yes. Characters are magnified. Mari. I'm telling you verily. And that's a fact. A text cutter. Monde yuda kuru maler kaka skiza tune mari D-Star aboro achela star uchiko aria boro hash. To get a kuru malera siwe skiza tune, dial star 811 star 928 hash. Oteni usinikodel tien Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN. The best ahead of the rest. WhatsApp. Stupid. You're stupid. Tomorrow let's meet. I'm sorry. Believe them. Ngamutango nikoke. Believe them. Iro otango nito in mabor. Oki chopu. To gwari. Mana moro siamo gwari. Kanga tutango nikoke. Ngano nigikoke. Ati stupid. Hata sijui unakaa kama mamako alafu unasema nakupenda baby mnaendelea by friend. Wacha kwenda watoto wawili. Utajua mamako ni mjinga pia. Matusi ni matusi. Kama upendi matusi, sema sipendi matusi na usiendelee na mtu wako na matusi. Achana naye. Achana naye. Chieth guok. Aneno kasani une relationships. Nini tunyako ya kutupadiwa tata. Guy. Si baby I'm sorry, bro pad. So blogi mi pupu aje kakipado gaji. Peril. Ama hiki tutu ndogo. That
telltale signs. Unaongo ni telltale signs. Hii kitu kidogo mtu amechukua glass. Mnaagi. Amekuchukulia glass na siji mbele ya watu. That guy is disrespecting you bana. Asa kudonjo. Ina no gik mwacho ko kunya convince ni ngato o walk into your life after 5 years chako nipok ni no ko yanyoji. Wako kamba kama ngani ntimo kanya wacho ni kamera but ntimo komba nyisi yani ngane chato kwajaja dunga yie yani koro kata kakoro mama gituo tukele doda machacha na yie ni koro wadwa mer Nairobi ka dong mako kiko yisiga. Yes, that's what I'm talking about, telltale signs. Ni tie kumakidhiye. You've made an independent choice. Ikoni ngane to yodhe wa mergo. Kabano ta yie ni koro nani to koro wadwa mer Nairobi ka. Problem na. Mabende okewache. Nyithindo urwake nango. No, mano to koro I can tell you for free. Emo kedwa kwero joma mine. No. Okay, you don't know what? Yeah, that is where you are running away from. The truth is the problem between you and your husband is not the children's business. Exactly. That's what I'm trying to say. Even your own child, you're not supposed to insult them. Exactly. But joma chuo kuma dir mar Nyasaye tok gi involve ka nyithindo directly. Gima ngino nyalo timo. Ni ye nyalo wang because opado nyathi to konya kono nyathini. You are teaching your children how to treat their father. Good. Iponyo nyithindi kakidwaro nini. Inda koga baba gi mbele gi gibro ndak. Koti wuoyo miya. Iba nyoga baba gi gibro yani. Ngane miya pi ngane. Ikuo soga baba gi mbele gi gibro ku. Ya wane koti wuoyo koro to. Because the mother. Bise modho pi. Miya jako glass. No, okidwa na expect na achiro richo. Kaupi. Ine point no kama ni ine point mane kuma chuo thogo gi frustrations because gima odha matin ikete nyithindo ikono gini erogini. Omari, you are a teacher by profession. Are you allowed or a parent is allowed to tell Nyathini you're stupid? No. They grow up believing they're stupid. Exactly. Right? Iraracha. Isiki yanyo Nyathini iraracha. Mane mumiyo kata CBC okwero ne ingene kata X okudwa ni uketi book sani. Idwonga dot. Take mego kuma dog X nkech inyalo yiro ka X ngeny to nyathicha this switch off ni kara 4. Isiko mane you're stupid. Nyathi grow up kongega ni ento and stupid. So nyathicha ko bond gi mama gi who is actually ultimate up to right now. Ine mingi nyathi from your stomach. Dong. Then ichako tango ni nyathi frustrations gi ka. We ni mjinga kama babako. Kama babako ni makore kethogo. Okay, manyathi ni samoro ni biro kode. I don't have problem. Samoro mejenga diere seneno. Babako to donjo kanyo. And is it guarantee ni yeye ni mjinga kama babake ama ni kama babako? Unajua pia tutaki kuingilia sana. Mtoto anaweza kuwa na sura mbaya si kama ya babake lakini kama ya watu kwenyu. Exactly. But igeri koro gimakoro miyo koro yadhe wang nyathi biro ko. Tiche gikoni ni we ni mjinga kama babako. Nyathini babage moneno enan. Yes. That is very wrong. It's very wrong. Babage moneno enan. But babage monyuole tete Nyasaye. Moni kubene mjinga no. Lakini Omari, in the long shot, kawe manotem. Motem ogito moko buodo, but you are as nini as your education. Mawinjoga kiyenje moko madongo gito po oknotem. Bokinya gola ka. Igola misochi wakacha. No, kodok school bang lunch some baroberi, primary school maonge gi fence. Makinyi kiako dane yode. Yere kawuono taju siepa. Aere by the way. Kawuono ta yie we ataju siepa chia. Achia. Iluongo ni nyakwaja neko. Tokeni hapa mnaonesha katena. Wakati yani lakini question mapenjo chatingia na penjo. Wakora watiba profiling. Nyinge miluongo nago. Kunde mane gidhiye. Kuonde mane gichope. Okaluongo nying ng'ato. Kata okaluongo nyere. When somebody talks open their mouths in public, go back to the schools they went to.
how they're socialized, how they're exposed, and what they want in their life. No apologies. I'm at a point in my life, manti words makawacho in public, so people will tell me, you are our role model. You see? Yeah, so those names you've started bringing up, we'll go back to the background check, and you'll know that I'm right. Which schools? Index gani ulikuwa na? Mano kore doka. Asika tusi. Mano kore doka graph. Veje ko graph. Graph nito kumi. Bani no lower mani man. Which impact are they going to leave in the society when the rightful time comes? It's not about money. It's about the impact. Aningeni nyaka sana. Tingena wacho ni adieri. Emomi. The way mi yenye. Kata ina. The way mi yenye. We want to know which schools did you go to? Tesiyama. Anadhie igine matadir mwenye sai. Skundu nentie gifence gi watch ma. Skundu gi library. Skundu nentie ya kadons. Skundu nentie computer lab. Yes, sisters beno punyo. Ni baduka punyo. Ne usome complex. Nine secondary kose high school. Bene unga school. Yeah. Yeah, wow. School bus. Idwa keto giria chaya. Oka chaya. Nte mako alikuwa kidogi to kuronya kwa tem. Bene unga school kalenda kozo. You have an alumni. Kozo urka. Bene gi WhatsApp mar alumni. Kozo school nuno se muku mogere od ngato go supta. Titi school de vokova kaka pinyurwe kaka ibiro riembe. Be ngato ruba wach gi nyathi moyan kama mimi kori bet na kamae. Bato kongenye chuo. Atuo betinde TikTok uketo waketa kama. Jomane TikTok amaka jomonge gi family bwana gimwa wacho ni wikete TikTokers. TikTokers e pedho. Wawuoyo TikTokers in mi ser wake TikTokers. Dongi mi wako TikTokers. Macho siep na. Okay na TikTok. Macho siep na man gi nyathi. Hello. TikTokers machuo. Okay. TikTokers machuo kada na wuoyo. I'm telling you as a friend and you take it from when you walk up in public. Huh? Even do something on my page. Even the language. Don't take 2 minutes before people tell you, my friend. We are looking up to you, Sindio. But when people are embarrassed to know you, my friend, pack your things and just go home. Koro. Agenda uno. Agenda wanawa say narrow down nimi nenogo. Ichaki pogo gini koro nitiere ma background no naru. Ai bana. Content konyo. Uonare. Diude nyako motimo nursing ama motimo doctorate motimo mo nyisa ko giso nyathine kata ni you are ugly because she's dark. They encourage students. They tell them you're handsome and they correct them. Not that they don't correct. How comes ute angomi ute ma koro jopuonje nentie ariyo to nyithindgi wuogo successful career people, they give successful children. If a man was a lawyer and the wife, there's a lawyer in that house. If there was a doctor, because children look up to their parents. Children look up to their parents. To mama go kini go to keto santo yenye TikTok, that's what you're telling that child is right. If I bring my liquor here and go home drunk, you're telling that child is right. If I go to Kosewe and drink before my children, I'm trying to tell them that is right. Na utanitoa hapo. Insults are made easier by their children. Magini ochako gol kumana tere agenda chodwoke mali. Okay, agenda. Odwoke book. Book luoko mang'eny. Koro watieko ni kopo ni pode anyo nyathi mikomiriwe gi jodalage gi mamagi to exposure. Doga ne sombi Seka lokanye. Koro gini ogole agenda anda ngeni mone matimoga gigi. But awinjo kogole kore agenda odwokne agenda no to wache mang'eny but background gi ok ber ahinya. Yudo ka gin gi wuon, the mother and the father giyanyre mbele nyathini ma Nitindo correct ji ba. Niti dichuo bende. Nitindo correct ji ma kata nyindo ka ng'ane mang'isi ni my dad
Didn't you know what socialized even tell you my dad is the greatest man in the world? That all from childhood. From birth. Didn't you know mother made, they'll tell you my dad is the greatest doctor in the world. It's their mother who tells them that. In Minginyati. Then Jumamina Losurugini. Koko Poneti Somburachi Somuruka. Bilongo ni kopenji nini timu degree kanyikoni anana watch ga LTN pele. Akauga course class ajako. I have a degree now. You are a degree. No, you don't have to be a degree. You don't have to be a degree holder to be wise. So make a talk book at a newspaper. Experts right there. Yo Maria kuneno LTN. Jen ko ibecha ibewe luongo ji LTN ni yenyo no. Tell us nice things. Asenyo ngata LTN. Just in case. An kikingao na ngima. An kendo kingao na ngima to. Mani ngeni se chamurini. Ana yenyo yawa. Yeah, just in case an kikingao na ngima. An kendo kingao na ngima ta yanya yenya sa. No, you don't have to insult somebody to make your point. Just make your point. They will understand. Maybe the but you don't have to insult somebody to make your point. Chet book. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Bongo Nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo, kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondi yudo Bongo Nyakalaga kaka skiza tune mari D-Star, abura chela star, angwen na chela ngwen hash. Piny mopong kod richo, ka geno ni obiro loso gik moko duto obed maber, ka chiwora e dwarone. To get to Bongo Nyakalaga as your skiza tune, dial *811 *414 hash. Engima na mabiro, amen. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. Yo kama mai Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa.
jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.